Ramogi. Jatend migawo mar alwora Aden Duale odok ne chenro mar sirkal mar daro kendo muko ute jopiny manodak machiegni kod aora ma Nairobi River kawacho ni ne en yo mar geng'o thoye mathoth ma ikelo kod muomruok mar pi. Ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag alwora, Duale onyiso komitino ni duol manochuog kod duol mochung' ne lero Nairobi River ne ochuog kod jatend piny ka oluwore kod chik. Bende ogolo siem mager ne ng'ata ng'ata ma ibiro yud ka odak kata gero udi machiegni kod aora Nairobi maonge dewo wang'. Mabiro bang' jaod bura ma Ruaraka TJ Kajwang' kod nyawadgi ma Mathare Anthony Luoch seyo sirkal kuom keto akwede e kinde daro jopiny modak machiegni kod aoche e bure Nairobi. How people think in the slums. You don't know the guy who goes to industrial area. Of course, and is it the Nairobi Rivers Commission. Yes, I expected a confession this morning, really. At least from you, who knows the legislative framework, who knows the constitutional framework. Today, I expected nothing less than a confession and say that, look, somebody has made a mistake and let us redo it. I didn't expect an answer which looks like impunity. It's my own. In fact, I after consulting many lawyers, I wanted to listen to me, that the Nairobi Rivers Commission, as of today, is legal, is constitutional. The establishment of the Nairobi River Commission falls within his constitutional powers. Why? The Nairobi River Commission is addressing a serious environmental public concern. It addresses environmental degradation. It addresses riverine ecosystem.